Gero kamano ahinya kuom keto Ramogi TV kana singo ni saa abiriyo ni wan gi weche manyien kendo mosetimore saa 10 e weche manyien mag kagi kacha. Thuolo mar mi weche go koro Ramogi sani kama rwaki ni machiegni kina an gi mor ahinya nikech yiero Ramogi TV e kind televisen mamoko ma owinjo bed ni mi ng'eyo kuom gik matimore alwora mopogore opogore mag pacho kanya ko Ramogi. Be thuolo mar yudo weche gi manyien mag kagi kacha kokalo e Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Wang'iyo weche manyien mopogore opogore ka moting'o weche mag ikruok ne limbe mar jatend piny Kenya. Ikruok ne limbe mar jatend piny Kenya Siaya jatend piny Kenya William Ruto timore wenge ma Siaya. Igeno ni Ruto biro timo limbe e kaunti ma Siaya odiochieng' mar ngeso e limbe mar ndalo 4 e kaunti ma Siaya. Kaunti no kata kano timo limbe mare mar rango chenro mag ikruok madhi mbele gwenge makono. Jatend migao mar weche mag tudruok mapacho ka Irido Walo wacho ni limbe jatend piny no otenore gi manifesto mar Ten Kenya Kwanza mar timo dongruok e konde duto mapacho ka kosingo nyayo dongruok mag tudruok mag mbui e gwenge mar Rieda gi gem mondo mi okony loso tije ne rawere. He's the father of the nation. So we have to serve all regions indiscriminately. And the president has stated unequivocally that no part of the country is going to be left behind by way of what? By way of development. So, as the president visits any region, as is ordinarily the case, all the integral stakeholder segments have to be what? Have to be involved. Everybody is welcome, yeah, to join the president's entourage during this visit, because he's a father of the nation. Omedo suro nyako Ramogi kendo wamedo dhi nyime gi weche mamoko bende motenore kod mago manyien. Riwruok moro mar ojende molony mowuok e gwenge mag Nyanza koro koni gidwaro mondo limbe jatend piny Kenya William Ruto migeno ne biro timore tich abich mar juma ni e gwenge ma Nyanza obed mar dongruok ne oganda Luo ma ok mar medo pogo ji kendo keto okang' mar siasa kata keto kake siasa mag piny Kenya ahinya to e gwenge ma Nyanza. Rowere go kotelo gi kod Bili Mijungu olero ni gichiwa geta mar jatend piny Ruto mondo mi orangi ojende kod wang' mamuol e gwelo mage e lemo mag sirikal. Gimedo ni rowere ema ni kod teko kod dwaro makiny to yudo kiwegi chien e dongruok kendo duondgi bende okwinji. Wakwayo leaders wa obed governor, obed deputy governor gi other MPs gichok chir. Wang'eyo ni kama gintie to tekndi to gichok chir gidhi gibede gi president wang ginyis president priorities, development priorities mek Migori County. Samango biro no nikech obo biro soni to dhiro mo gi farmers. Nyaka wabed jok mabolore, bolruok ema kelo kwe, to kwe ema kelo dongruok. Wadwaro ni jowa modhi sikul, minwa mandala, kodhi puodho to gimopuro nego chule. Omiyo wakoya ahinya gimuolo. Rais kibiro to yeyea mondo iwenwa mwandu manyakonyo wabe kaka jomatindo. Ni mondo sama president biro obiro kod goodies madhi konyo ahinya sana kaka ojende. Sama oger ndara, sama oloso hospital, wan kaka ojende matindo, wan kod higni mang'eng ma infrastructures go dhi konyo kodo. Koro wa embrace president sama obiro. So as he rewards his loyals, these older guys from our region, we appreciate them and their contribution. But would like the president also to remember that our region, the majority are young people. Osudu nyime Archbishop Martin Majogo Pere Philip Anyolo jiwo sirikal mondo mione ni owuok oko mar chopo kar singo mane gichiwo ne jopiny e kinde kisera mar ombulu. Anyolo e kinde yao kar od thieth ma St Francis Community Kasarani omedo jiwo sirikal mondo mi pek weche mag timo twak e midhiero ma oganda kalo e kotende kod pek mar ngima mologo twak e weche mag siasa. Omedo siro paro mar wach twak madhi nyime e kind sirikal kod riwruog Azimio kendo jiwo oganda mondo mi osir chenro no ma gen godo ka en gi geno ni ma en twak mabiro nyago olemo. Own brothers and sisters have been fighting one another on the political level and everywhere. But the best thing and the most important thing is we join together, even as the national anthem tells us, to talk about our future, all of us together. So I want to congratulate the dialogue that has gone on
and I want to encourage it, perhaps in a challenging manner, that let it be something, dialogue that will bring sense to the lives of the people. So we encourage and we continue asking the government and the people concerned to do appropriately the work they are given for the betterment of the people of Kenya, not just for selfish reasons. Kuromo ndalo machuok kende to nyasi mare yangu dichieng' mar mashujaa mibiro bagi kaunti ma Kericho timore koro ogike ng'ende ka chenro bende koro imedo keti makare maneno ni nyasi no otimore yo madwarore. Kinde limbe mare rango chenro no alap ma Kericho Green Stadium, jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo omiyo jogedo madhi mbele gi ikruogno nyaka tarik 10 mar dwe mar 10 ni mondo gineni gitieko chenro go. Jagoro mongirore no bende migawo mar thieth Mary Mudhoni owacho ni chenro mar yudo thieth nengo moyueyo miluongo ni Universal Health Coverage kata Healthcare Program en achiel kuom gigo ma ibiro yangi kinde nyasi mar mashujaa ma higani. Fresh by the Ministry of Sports, and by the 10th of this month the contractor would have handed over the facility. In all that assessment, we are satisfied with the preparations and we are ready to go for the Mashujaa Day celebrations that will be on the 20th of October 2023, to be presided by His Excellency President William Ruto. We expect a number of invited guests who will join His Excellency the President in the celebrations. And the theme of this year's celebrations is on universal health care. And we expect a very strong presence from the healthcare providers. The President will use that occasion to also showcase a number of community healthcare providers, or what we call the healthcare promoters, who are drawn from across the entire country. Kodhi nyimeni do ma Eldoret koro golo chik mondo chung chenro mag od bura mar kaunti ma Uasin Gishu kuom kinde nyaka bura mochwal kod rowere kata riwruoge ma ok mag piny owacho biwinji. Ng'ad buche dono Wananda Anuro ochiwo chik makamano tok jakeno ne ratich oganda Kimutai Kirui kowacho ni od burano ok ochopo dwaro mar chik mar 2 ng'eto makama luwo motelo mar do machielo manopodho jokanyo mag duond UDA manogwel e od burano. Burano ibiro winji tarik 18 mar dwe ni. Kuna wale walikuwa wanaongezwa kama naitwa nominated members of county assembly. So hao ndio walitolewa katika ile ruling ya koti. Na hiyo koti ambayo ilitoa hiyo ruling ikasema kwamba hii county assembly ya Uasin Gishu ijakamilika kama hao hawako. So tumeona ya kwamba kama wako hakuna vile bunge itafanya kazi. Ile kazi inafanya itakuwa illegal. Any person angeenda koti na reverse. So eri tukiwe, we must cure this thing before ifike mahali penye imekuwa mbaya sana. So kuna dharura ya kikatiba katika county assembly ya Uasin Gishu. Tumeenda kotini, koti itueleze na ituelekezee. So wametupatia orders ya kususpend all the sittings katika county government, county assembly ya Uasin Gishu. Jorugo maromo 60 ma pinje adek moting'o Kenya, Ethiopia kod Somalia obagoromo e county ma Mandera mar somo paro ewi yore mag bero yore mag ohala e kind pinje adekgo kaachiel kod twak ewi yore mag jiwo arita e tong' mag pinje adekgo. E romono jood burago oyiere gi duol achiel mar golo obadho mosebedo ka kelo ng'ikruok e sekta mar arita kendo keto lwasi makare mar timo ohala e kind pinjego kaka yor nyayo dongruok e kindgi. Komishona mar kaunti ma Mandera Amos Mariba owacho ni nitiere dwaro mar chiwo puonj makare ne jodak e kaunti no ewi yore makare mag timo ohala. Jood burago osingo gero lalo e aora ma Daua mondo mi okony e golo mwandu e piny Somalia kadonjo e piny Kenya kendo moko bedhi nyaka e piny Ethiopia. The cross-border administration agreed that IGAD C1 will follow up on the joint border commission as follows. The cross-border administrations agreed to consult their member states and IGAD to fast-track the construction of a bridge at Malkasuftu, that is the River Dawa, and the opening up of the Kenya-Somali customs border. The meeting focused on reviewing
and revitalizing the conflict prevention and management resolution CPMR platform and peace infrastructure, providing a platform to discuss emerging issues that impact peace, security, and socio-economic development in the region, and to explore mechanisms to foster joint interventions and strengthen collaboration. Counties mapacho kao kwa mondo kao kang ma mbele mari jiwo yoregi mag choko osuru mabiro konyo edino nok mag yudo kopim kata kopo ni piny owacho mamalo odego kod chwalo ne gi omenda. Gavana ma Kakamega Fernandes Barasa katwak kod jotend migepe county no owacho ni nono yore mag omenda biro konyo counties chopo lek mag dongruok magi. Omedo ni keto geno mamalo e omenda michiwo koa e piny owacho mamalo en gino maketho chenro mathoth mamiyo timo chenro mamoko dok chien e counties mopogore opogore mapacho ka. I know the equitable share has a lot of challenges. The release is not predictable. It is not timely. You know, sometimes we are accused that, oh, counties have received all the money. And yet, right now we are still struggling getting release for the month of August. We must now leverage with our own source revenue. And that's why I'm very particular about all source revenue, in as much as we also push at COG level on predictability and timeliness of release of the equitable share. The only way for us to survive in this dispensation is going to be our own source revenue and cost management. Yodake gweng ma Nyasanche tong ma nyari bari chache kod Bonchari e county ma Kisii ne obago ng'anyo kinyi ma kawuono ka ging'ur e wi chal marach mar olalo moro achiel ma yudore e gwenge makono. Jodago wacho ni chal marach mar olalo no keto ngimagi kama rach to moloyo to ngima jopuonjre mawuok e alworano. Gidwaro mondo piny owacho one ni giloso olalo no kapok koth mar El Nino ochwe. Kata kamano, jaod bura ma nyari bari chache Zahir Janda osingo ni jodak go ni gibiro chopo kare dwachgi ka bende Medusa ma omi tich mar loso apaya no owacho ni tijno biro chakore machiegni. Sasa tuko na shida. Juzi watoto walikuwa karibu kusama kwa hii daraja, walisaidiwa na watu ambao walikuwa wanapita karibu. Tunaomba hasa hii wakati wa El Nino inaenda kukuja na daraja watoto wanazama, tafadhali ili tuweze kusaidiwa. Daraja imeanguka, hatuna daraja, hatuna barabara, sijui wanatuhesabu sisi tunapiga kura uwanjani huko. Hiyo daraja yenye wanalilia sana, mwanakandarasi ako njiani atakuja kufanya hiyo daraja. Ni kwa sababu ya mvua mingi ambayo inaendelea kunyesha, ndio maana mwanakandarasi achaingia. Odhi nyime tim mar Manchester United nyolo